Ni piny nyocha tek. Corona nyocha odiyo piny dhako jiw kanyo. Corona nyocha odiyo piny kendo piny ne tek adier. Ma koro kupo ni wayudo thuolo mwanyalo timo ga achiel ariyo adek to watime sama owinjore. Rembe. O kamano. Haleluya. Kendo wanyalo timo kar mwanyalo seche momiwa. Kamano. Nikech sani to koro nyocha ung'eyo ni piny nyocha tek. Koro wadong' thuolo. Koro wanyalo timo achiel ariyo adek. Bas koro ne mochung' ka kata mobedo kata mawuoyo iluongo ni Run Gospel Church komakore gi Full TV e bwo diocese. Amen. O kamano. Bas koro adwani mondo akono ni ka wan gi fethe, wan gi mandugu, ang' ne gichungi mondo gifua. Fuaya tidogi bedo. Amen. Aya. Chunge uru malo mondo fua. Bas. Koni uru lwede yawa. Aya. Bas kapok wadhi alanda, wadwani mondo wadhi mana matin kabisa. Ang' wayude ndugu achiel. Ang' wayude ndugu adi. Ndugu achiel. Mang' ne bi pak nwa wapako. Aya wayude ndugu moro mondo omi wapako. Waya uru malo mondo wapaka nenya saidi kero ngono maduong' watimona kuom yaw na piny. Yes. Mama kiko na baba wa monyuola katero sike dala ledwa morwako. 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 Bas kuom winjo wer mamit machalo kamano wagore uru makofi na sigala lele. Bas wadembre uru mos wadwa winjo andika. Kendo adwa ni ng'ama nigi muma ochunga malo mondo mi andiko wadhi yudo somo kowuok e buk mare weche jomadongo adek kare mag nyithindo ariyo matindo. Jasomo som. Yes. Wiye malo wacho. Owacho. Kaka nosewache no. Iwinjo kandika wacho ni kaka notimo ang'o? Kaka nosewache no som. Kaluwore gi ker marwa. Kaluwore gi ker marwa. Presidential candidate 2044. Presidential candidate 2044. Nosewacho kama. Waluru wach ng'ama duong'. Ai duong' odogna. Duong' odogna. Bana niti kama. Iwinjo kandika dhi mbele. Kandika wacho. Ni presidential candidate 2044. Kaka nosewacho nang'o? Nowacho ni Nowacho kama. Odhi chwako chaye. Kericho. To mole pipe kadhi Migori. Gane lweti kama. Andika wacho ni presidential dhi chwako chaye Kericho. To ole pipe. To mol kadhi Migori som. Odhi mbele kowacho. To majan ibiro tuon Migori. Ling. Ni majan ne tuon kanye? Migori. Majan ne tuon kanye? Migori. Gane lweti kama. Som. Kaeto ibiro ter chaye no mbele. Odhi chope piny mar Masara. Chaye dhi chope piny mar Masara. Som. Kar kanyo emibiro tuone sukari. Ni Masara ka. Iwinjo kandika lero ni chaye dhi chwak Kericho to mol Migori to jo Migori kete majan to jo Masara kete sukari. Som. Kaeto aso bang'e obo mole pipe mos. Odhi mole pipe kachiel. Modhi nyaka dala Masori gi Miuru. Ogi ke dala Masori Miuru. Kanye kama idhi madhe. Kanye tuma ne madhe chaye no. Eba mama dati senda baba. Baba wa monyuola jatero sike dala. Kiko na baba wa. Baba wa monyuola jatero sike dala.